Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga omako chung' motegno ni oko yango loch kod telo mar William Ruto kaka jatend Kenya. Okang' ma kama osekelo paro mopogore e kind jo Kenya ka jolony weche mag siasa kod chike bende chiwo pachgi. En ang'o ma Raila chano? George Bati kolono wacho. Kaluwore kod ote manogol kod ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga ni oko yango piny owacho mar jatend piny William Ruto. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. Jalonye weche mag chike Okil Miyawa koni weche mar Raila ne owacho e romo ma Kamkunji ok nyal loko chal mar Kenya gi kindeni kaluwore ni doho mamalo mogik ne ong'ado ni yiero ne otim ka oluwore gi chike ma jatend piny ochamo muma. Mano en paro mar jasiasa. Koluwore gi chik hie Kenya sare wan gi sirkal man yiero notimore oland yiero negi pingo yiero to kar doho maduong' no ng'ado bura mowacho ni yiero ne ni kare kendo e yo maratiro kendo no yiero jatelo mar piny. Koro miyo kagi wacho ni Kamkunji declaration mar Kamkunji no ni dhi bedo ayora mar akwede to gima kong'e ni akwede no odhi bedo akwede mar agoko. Okil Miyawa luwo ni kweth maketo piny owacho tesre ne owinjo tamre piny owacho masani e kinde mane gitero bura e doho mamalo mogik kane pok jatend piny ochamo muma ma oloso sirkal. Yo mar resistance mar tamruok ni sirkal ok en sirkal machik sani koro en sa olewo. Kama no tamore en kama no ng'ado bura no chwalo kes e Supreme Court cha. To bang' Supreme Court chik wacho ni gima Supreme Court mane chik. To bende nitie yo mora e bwo chik ma inyalo kwedgo piny owacho ma ok oyangi. Unless ni gidhi e parliament magiketo impeachment vote mogolo jatelo maduong' masani William Ruto. To ka onge mano sirkal matayo piny ma legitimate en mana mar William Samoei Ruto. Miyawa koni kata bedo ni chik oyango ni jood bura ni kod teko mar golo oko e apisi jatend piny kokalo e twak mar od bura. Jood bura mag Azimio onge kod kwan moromo kendo nyaka gimany sir mar jood bura mawuok e duond buche mamoko ka giyango bende ketho ma jatend piny otimo. Ka gidwaro gitim mano nyaka gidhi giwuo mana gi wabunge makocha ma ginyisgi ni jatelo maduong' oketho chik 1, 2, 3, 4, 5 to gikele parliament to giokura to mano ok anega gima dhi timore sani. Mano e yo ma wabunge ma Kenya sani manie upinzani nyalo chung' ma wacho ni wan koro wakwedo sirkal ni to wakwede e yo mar pule oko. E kinde limbe mar jatend piny William Ruto e kaunti ma Siaya, Gavana James Orengo ne onyise ni mondo gimanyre gi Raila Odinga kendo gipor wach kako wete. Mr. President, I ask you in the spirit not of the handshake but in the spirit of togetherness, I urge you to sit together on the table of brotherhood with your brother Raila Amolo Odinga. Motelo ne romo ma Kamkunji limbe mare kaunti ma Mombasa, ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga ne onyiso jotelo mano yiere bwo riwruok mar Azimio ahinya gavana ni nyalo tiyo kod piny owacho kaluwore ni mano dwaro mar chik kata kamano mano kunyiso ni gidonjo e UDA. Katiba mpya inasema kwamba there are 2 distinct levels of government, the national government and the county governments. The 2 are distinct but must cooperate and work together. Hiyo iko ndani ya katiba. Kwa sababu gavana akisema tutafanya pamoja na serikali kuu, sio ati yeye sasa amedefect ameenda kwa serikali hiyo. Serikali na vyama ni tofauti. If a governor says I'm going to work with the national government, does not mean that governor is defecting to Jubilee, to UDA. Penjo eni ang'o makoro miyo Raila Odinga koni okonyal yango piny owacho mar William Ruto. George Bati, Ramogi TV.